Mabusia ojiwo mondo mi okung omenda kaka yodwoko chien dhier e gwengego kendo yudo yo masiro ngimagi. Kaluwore kod apisa mochung' ne riwruoge mag saga e kachung' od bura no Christabel Wadama, thoth jodak ma kono onge kod ng'eyo makare ewi kaka ginyalo riwore kod riwruoge mag saga kata ber ma ginyalo yudo e riwruogego, gino moseduoko chien paro ma gin godo. Gie sani Wandama olero ni gisechako timo tiegruok e ward ka ward ka gigeto neno ni wards go duto te obedo kod riwruok manyalo konyo chwalo yuto mar jodak ma kono. 139 lakini bado hiyo namba haitoshi. Tunahitaji tunataka watu wafike namba 1000. Kwa hivyo ni kuhimiza tu kwamba tutaendelea kujifundisha mengi. Watu wanapoweka pesa zao wanaweza kopa wakafanyia miradi tofauti. Wanaweza fanya biashara zao kupitia kwa kukopa pesa, na pia wanaweza hata lipia watoto school fees.